Miche gi miche mag rawere mae gwenge mag Nyaribari Masaba e kaunti ma Kisii yudo puonj ewi thuolo mag tije kod thuolo mag somo e pinje maoko kaka yor kelo dongruok e kind oganda ma odak e gwengego. Chenrono okel kanyakla gi jokanyo e sekta mopogore opogore maya e piny Amerika kod jokanyo e riwruoge mamoko. Chenrono noyuore gi rawere ma osetieko sombgi mar klas 12 ka rawere moko manoyuoro e tiegruogno makamano gin mago ma osetieko tiegruok magi to pod onge kod tije malong'o. Jiw rawere go mondo kik donji tiyo gi yedhe mamero ji nyaka e sechegi. Rawere maromo 50 oseyudo thuolo mar dhi e sombgi maoko. To the young people, from 4 leavers, those who are in college, graduate students, to share information about opportunities that is existing in the United States of America specifically. Later students traveled last month and they are undergoing full studies in the US under full scholarship. So we are motivated by those students who have been successful to travel to the US through our program, and we intend to do this more and have more students access that information and access those opportunities to go and help themselves. My message is that youths must learn to be proactive even as they get this information in their own way, developing their own personal leadership skills, community service, continuous personal development, seeking for information. Serve the community. Find ways to serve your church, your community, your people, because service to humanity is service to God. Lack of exposure has put most of our young people in danger. So instead of having idleness in the community, this was a wonderful opportunity and a wonderful...